Ndiko will en gino ma jopiny sani medo rwako mano mar konyo tayo kendo chano chenro maggi mwandugi kendo neno ni joma giweyo chien kaponi githo ok obedo gi ywaruok ewi chenro kod mwandu. Kata kamano e ndiko will kae nitiere jogo ma nyaka ket maino ka iyiero kata iketo e will. Odhiambo ma kawuono wantiere kod okil Josephine Awino Kogweno ma bende odwa ni mondo kata matiyo kod Kogweno and Bobby Advocates odhi lerono matute wachni ndi mar ndiko will kanyakla kod jogo eko mabende nyaka ine ni iketo e will mari kata itiyo godo e ndiko will mari. Oimore Josephine, erokamano ahinya kuom tudi kodwa chenro ni endie mar mine wacho. Oimore kao thuolo ni mar duoko erokamano Ramogi TV kuom miya thuolo ni mar biro go mbaka kodi Jael kalure gi weche mege ndiko will. Inyalo mana ulori matuti ng'ewa kaka joluo ok en nying kende nitie kaka wadhi moloyo kanyo. Okay, anya ugenya Masiro Kokech dalane Siaya lakini atedo Homa Bay Kasipul Kabondo. Koro an okil atiyo Nairobi Kogweno and Bobby Advocates. Watiyo gi weche family law, weche court, weche succession. Koro thuolo ni en thuolo makende ma adwa biro lero wach will. To kapok achako wacho wach will, ing'e ni muma wachonwa e buk mar Ngete ni ng'at maber weyo mwandu ni nyithinde kata nyikwaye. Emomiyo kata Nyasaye ochano ni ji onego ti matek malos mwandu. Koro kiseloso mwandu ni to will en ang'o? Will anya wacho mana ni mano en dwachi. Kaki dwaro ni mwandu miseloso ni diher ni mwandu ni otim go ang'o, ng'ano mokawe kochopo ni Nyasaye oomi kata Nyasaye okawi, imiyo ji instructions. Ilero ni ji ni mwandu nani adwa ni otim go kama. Inyalo wache, meaning ni it can be made orally, but inyalo ndiko piny written will. Of course, kiwacho will orally, mano jinyalo chako dawe. Nikech onge evidence ni wacho kamano. To orally en mano ma ng'ato wacha ok indike piny. Inyiso ng'ato ni abo dwaro kama. Kata kwaru moro kata odwatho to wacho ni puotha makama amiyo ng'ane. Ing'e ni mano owacho. Depend ni ng'at mowacho ni en ng'a boluwo wachno. To bende kiwacho oral will to nyalo mana kao effect kapo nono ni itho bang' dweche 3 mag wacho wachno. Lakini kidiko piny to koro in gi evidence ni indike kama kakidware. To koro nitie gik ma sheria dwaro ni nyaka ji tim kandiko will. Mokwongo, will kindiko nyaka ibed gi witnesses, jok ma bende nyalo biro ma wachni manigo naneno adier nondiko piny mo osign. Witnesses nyaka bedie 2 manyalo biro wacho ni gik ma indiko go gin kare. To be gimindike will nyaka bed mana mwandu ni. Koro mwandu ma inyalo chiwo i will en ang'o? Onyalo bet lo, onyalo bet pesa i bank, onyalo bet kata gachi moro, joma nigi ndege, anything ma diwach ni en mwandu mari, shares ma in kod e kambi, mago mwandu ma inyalo ndiko piny kaka idwaro ni ji otigo sama Nyasaye oomi. Josephine, wang'adi matin. Dagomba de mar ng'adi matin nikech ing'e ni nitiere ga paro moro ni ng'ama ndiko will en ng'ama omewo. Ng'ama ndiko will en ng'ama nigi mwandu. Mwandu gi kwano ni obed millionaire kata obed abeda millionaire moro koka ema nyalo ndiko will. Ng'ato kaka an, ng'ato kaka in, ng'ato kaka mantiere dala ma ok wanyal wacho ni ng'ama omewo ahinya. Bende nyalo ndiko will to kondiko to keto gik machalo nade. Ndiko will inyalo weyo anything ma diwach ni mari. O kata obed mana sa, kata obed mana lepi, kata obed mana wocheni, kila kitu ma mari inyalo ndiko will. To be ndiko will ok ochuno ni nyaka ibed mana ng'at ma omoko ma iluongo ni jamoko. Ng'ata nyalo ndiko will. Inyalo chiwo instructions ni idwa no iki kanye. Indike will. Mondo ji ong'e ni ka Nyasaye oomi in diher mondo oiki kama. Nyocha waneno baba neno chiwo instructions mar 72 hours.
inyalo ndiko instructions go i will mondo family kik bed gi dhao ka gilawre kalure gi wecheni. Inyalo ndiko will ni an gi nyithindo matindo gi daher ni nyithinda gi odong karachiel. Miyier kata nyaminu moro ni sama Nyasaye oma nyaminwa miluongo ni ng'ane ni ema okawna nyithinda odag go. Mondo koro kik ji yware inwang'o ni nyathini moro neno dhi odak kia ka moro machielo opog gi. Koro ndiko will ni ok en mana mar mwandu mar jomomoko. Ndiko will en gima konyo mondo ichiw ratiro ni jomodong' kaka ginyalo loso affairs magi. Kata ka in kod weche tax mapok nichulo, inyalo ndiko will ni maybe an gi chama ni to ang'e ni KRA bandha pesa ni, koro pesa na mani chama cha ukaw uchulgo KRA. Mano we pod inyalo ndiko will. Koro will ok ena ni mar jomoko kende. Aya, ichako kanyero ka imulo achiel kuom jogo eko ma bende nyaka bedi e kindego eko ma indiko will miwacho ni witness, ng'ama janeno mari, witness mari. To e witness ni bende okiyiera yiera ng'ata, ng'ama nyalo bedo witness mari? Koro will nigi ji mopogre opogre. In jandik will, kasto nitie jomiluongo ni beneficiary. Beneficiary mago e jok ma idwaro ni mondo obi o benefit e mwandu nini. Magi nyalo bedo nyithindi, nyalo bedo ng'ata midwaro ni wene mwandu, mano beneficiary. Witness ena janeno, ng'at manyalo chung' mawach ni mana adier na neno, mobendo sign kanyo kaka janeno, naneno ni ng'ani nondiko will kendo magi gik maneno yiero nodwaro. Onyalo bet ng'ata, lakini ok onego bed beneficiary. Nikech ka beneficiary kendo bet janeno, to seche moko court kao ni mano maybe ene mano chuni monindik kamano. Koro ok onego bed janeno. Beneficiary mari ok bed janeno. To be inyalo yiero samindiko will ng'at ma iluongo ni executor. Executor opogre kod witness to opogre kod beneficiary. Though beneficiary nyalo bet executor. Executor en ng'at ma bro chung' mane ni gik ma indiko go ochopo kare. Ene mo bro dhi e court, obo bedo recognized, mobo timo kila kitu kaka iwacho ni onego tim e will mari. Koro mago gin the 3 different categories of people ma nyalo bedo involved sama indiko will. Koro iwacho kanyo iwacho witness, iwacho beneficiary, yes. Executor. To next of kin donjo kanye? Koro next of kin, gidholuo nyala wacho ni next of kin en what? Sama idhi yawo bank account, inya penji ni to next of kin ni en ng'a? Mano ipenje ni what ni en ng'a? Maka gimoro timi, to ginyalo reach out to what ni. Koro next of kin opogre gi beneficiary. Beneficiary ndiyo nyalo bet ni en bende en next of kin. Lakini samindiko next of kin, okomino ni next of kin e ng'at ma dhi kawo mwandu ni. Next of kin en ng'at ma iyango ni ma watna. Kata ma ng'at ma kagimoro ditima, ugone sim, get him involved, get her involved. This is ma en next of kin. Ang'e ni ji mang'eny seche moko paroga ni ka giwacho ni next of kin, mano ni ng'at ma koro iyango ni nyaka kawo mwandu ni. Lakini ok en kamano kisheria. Okay. Beneficiary e ng'at monego bed ni kawo mwandu. To inyalo nwang'o ni pensions nikech nitie chike kaka mag Retirement Benefits Act ma oyie ni inyalo yiero beneficiary kasto kisemiyo jo pension nying beneficiary to koro pesa ni imiyo beneficiary. Opogre gi next of kin. Next of kin ena what? Kata ng'at ma iyango ni gimoro kotimi, kata mana landlord nyapenji ni next of kin mari en ng'a? Koro awachi ni sama koro indiko gigi e kite iseketo beneficiary, okwai kanyero kata kako penji ni wat ni en ng'at minyagone simu, ng'at inya penji to watim nade. Mae kopime gi executor, ng'ama nigi pek, ng'ama nitiere gi weight moloyo nyawadgi. Indiko will to executor emimiyo power no, ok next of kin. Executor ma obedo appointed ni ene manyako los weche ni, mano e ng'at manyaka los weche ni kalure kod will mindiko.
kata iyiero next of kin somewhere else. Onyalo bedo wat. Iwacho ni executor na ni awachi ni en anko na moro kanyero kata en waya moro kata en baba na moro. Onyalo bedo wat. Kata mano osiepni onyalo bet wat, onyalo bet osiepni. Gima ber ni iyiero ng'at ma ing'eyo ni nyalo bet gi ratiro no ma botimo gik moko kaka idwaro. To ng'ato be nyalo tamre, nyalo ndiko will mi yier executor, to kose yieri executor to iwinjo ni ok idwar kata ok inyal, depending on your circumstances, to be inyalo withdraw. Miwach ni ok nyalo timo tijni. Koro ng'ata beneficiaries ka nyalo apply to the court mondo oyienegi gi tij executor. Mano akia ka onyalo kelo ywaruok moro manyiso ni sama koro ng'ato bedo ni ndiko will nene inyiso gi chon ni ayieri ng'ane in midhi neno ni will na ni otim kaka dwaro, mano executor. Ayiero ng'ane gini gine jogo eko ma boyudo mwandu na kata bopogo mwandu na. Magi gik miwacho chon, kosi ilando negi chon kosi iborit bang'e. Ok iland negi chon. Ing'eni ji will margi en gima gindiko, be ng'eny ji dwaga nobed siri ma isome mana sama Nyasaye osekawe, nikech will ok nigi any effect sama ng'ato ngima. Will bet gi effect mana sama isetho cha. Koro ok ochuno ni nyaka idhi land negi, onge gima can compel you to go and tell them. Lakini sama isendiko will, ibosom will no, sama koro Nyasaye oomi, to jogo duto bong'eyo kaka indiko piny. Koro ng'ato kane gi kwero, ng'ato kadwa wacho ni ooyo an nyathini, ere kaka iweya ok will gi kainago, mago duto nyalo dhi court, to court nyalo konyo ka nitie ywaruok ainano. Lakini sana inwang'o ni ka ng'ato osendiko will, to jomodong' luwo kaka ng'atno nyocha dwaro ni mondo oti gi mwandune ka Nyasaye ome. So will ok ochuno ni kindiko will dichiel to mano permanent. Inyalo ga ndiko will kata inyalo ga ndiko will every year kihero, nikech mwandu bende ji medo ka yudo kaka sech sadhi. Ma inyalo ndiko will mokwongo, kasto ndiko will mar ariyo tirucho mokwongo cha, koro mar ariyo ni e will kamano. Step ka step, kapo ni wile kata iloke kata i-update to executor ni nyaka ng'e. Donge mane maduong'? Executor no indika kanyo. Executor ok tak witness. Witness ema nyaka witness. Sami wile no to witnesses mantie sami wilo no mago to nyaka witness. Kichenjo gimoro to kobedo witness to mano nyalo fail. Josephine, sama koro awachi ni andiko will, adwa ndiko will mara, abokawa task amendie, tandiko ge piny, to gi witnesses ga ka gise sign, mane en, koso ochuna kia ni nyaka adhiro kil kaka in, kata adhie doho, era ng'oma koro kete ni ma koro chik ma nyaka lo. Ndiko will ok ochuno ni nyaka idhir okil. En mana ni samidhi okil, to okil nyalo konyi mondo kik bed ni indiko gimoro kanyo kata mana inwang'o ni beneficiary ni obet ni witness manyalo miyo gik moko midwa mi beneficiary no o fail. Wakili nyalo konyi mondo indik gigi in a clear way ma sama gimoro timi to winjre maber. Lakini ok ochuno nyaka ndike gi wakili. To will ni be inyalo ndike, bora ondike, inyalo ndike kalatas ma sign, bora tu en gima ondik piny mbi sign ma witnesses o sign. Aneno ka penjo moro ntiere kendi, ni penjna wendo pogruok mar will gi deed, mano Pauline kantiere Nakuru, kaeto machielo wacho ni baba nondiko will to nene wayudo mana ka otho. Iwacho ni sani untiere gi shida nikech achiel kuom uso puodho tieko, mano Kanyero Odhis. Ne ondik will, osome mana kosetho, to achiel kuom gi aparo ni ng'at mano kopuodhi to sani koro uso puodho tieko, gikonyo nang'o kapo ni will koro okolo. Ka will okolo to unyalo dhi e court ma u recover kila kitu, nikech okoyie kata ni executor kata ng'ata ma onge authority mondo ous puodho. Ting'eni kata seche moko ka will onge to podi court
nigi structure kaka iwacho ni intestate, ng'at motho ma onge will. Nitie kaka court pogoga mwandu ng'at ainano ma nigi mwandu koro osetho emiluongo ni the succession process, to mano be wanyalo biro ka twak no another day. Koro kondik will to ng'ato nitie ma kawo mwandu mag ng'ato ma pogre kod kaka nondike will, in gi thuolo mar dhi e court miter wachno ma judge wiju, ma judge chiw judgment kalure kod circumstances magu. Sami dhi duoko pogruok mar will gi deed, machielo beno penjo ni to pogruok mar nyiswa relationship mar land ownership gi next of kin, ahinya kuma miyo otho to ene mane en wuon lo. Ka miyo otho to ene mane en wuon lo, ing'eni next of kin nyalo bet nondik kata ng'at achiel ni ema en next of kin, tinwang'o ni beneficiaries ng'eny, ok en next of kin no kende. Koro ka next of kin no odhi okawo ni ene ma koro nondike ni next of kin ene ma nyaka onwang' gigo, to mano nitie kaka okoso sheria. Beneficiary en ng'at ma is entitled to inherit. Mano e beneficiary. Next of kin opogre kod beneficiary. Next of kin en ng'at manene ng'ato wacho ni mawatna. Okay. Aya, machielo Solomon ka wuok Reru, iwacho ni to nitiere ng'ato mondiko oluonge ni stupid will. For example, ni ng'ato wacho ni mondo obule kotho to anyuola onge gima kamano, nyaka gi lo. Mano weche go mag cremation aparo. Weche me ing'eni oyieni kila ng'ato mondo ochiw direction mar kako dwaro mondo otigi ngimane. Inyalo nwang'o kata ni jomoko ndike will ni wange na I will give to institution mar study wange ji, I will donate my eyes. Ng'ato ben nyalo ndiko ni my kidney I will donate. Koro oyieni ji mondo owach kaka gidwaro ni their last respect obed. Koro oyie sheria oyie. En mana ni koro seche moko inyalo ga nwang'o ni sheria ka nyalo ga pogre kod culture. Koro ing'eni mano en ywaruok moro ma nyalo betie. Kaka nyocha baba otho, ing'eni jomoko nowacho ni baba ng'ama duong' ok nyal miwa 72 hours. But ing'eni ne wawinjo motim gino kaka baba ne dwaro. Kendo pod iliel pod dhi mbele nyaka sani. Kata baba ne nosetho manoseyik within 72 hours. Koro ok en ni ng'ato en stupid. En aina ni ng'ano o assess moneno ni mano e kaka odwaro. Reasons seche moko ok ochuno ni ng'ato nyaka wach reasons. But in law oyieni wacho ni an adwaro ni owang'a ka atieko safari mara. Ero kamano ahinya. Josephine, sawa rumo to adwani mondo iduoka penjo achiel mogika sama imiwa gi wachni mogika. Naboth penjo will ni ng'ama kane kata ikane kanye? Inyalo duoko manero kimiwa gi wachni mogik. Will ni kai gi wakili inyalo weyo a copy moro ni wakili obedgo. Inyalo miyo kata osiepni moro ma ing'eyo ni ng'ani en ng'at ma honest, wawene will okanna, to ibende kuma ikane giki ma ing'eyo ni sama Nyasaye okawa to ji biro rango documents nagi. Kanyo kuma ing'eyo ni ji ong'eyo ni documents ni moko ma very important, you're keeping them kamoro, inyalo kano kamoro ma ji boyudo. Koyud will mari to nyaka some. Ero kamano ahinya mano kanyero Josephine Awino Kogweno ma bende wasebedo ka watwak gode wechego eko mag will, jogo eko mowinjo bed ni bede will kanyakla koda mathoth giduoko penjo ni ma bende osetimo. Watwak kode ang'e ni weche pod ng'eny kabisa, ubo medo ka wakong'o gi okile nitiere kanyero gi weche mamoko mago motudre ahinya aneno kaka ote donjo kendi wechego eko mag lo, buchego eko mag lo. Ang'e ni okil Josephine boyudo thuolo kendo wamedo twak kod ero kamano ahinya Josephine, ka ibende mane bende ema wachopo kod giko matwak niendie mar mine wacho. Kata kamano weche manyien to pok orumo, waduogo ka wadonje pauno ero mar tuke.